Penjo mara mana wuogo kanyakora Ramogi kane pok wadhi yweyo ni ni en siasa koso twak. Higa achiel osekalo nyaka ne oganda jo Kenya dhi e debe tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. Kawuono wan gi tarik 13 mae thuolo ma koro nirite duoko. Geleyo to kata kamano higa to koro osekalo nyaka ne ja Kenya keto ombulu mare debe. Geno mare ne ni lokruok mar ngima ne dhi bedo. Sani gima waneno waneno ka jo telo mano yier kod mano koyier temo wuotho giwacho moko wacho ni waromo go ganda mondo wasum pacho ganda moko bende wacho ni wadhir jo piny mondo waterne gi dongruok. En siasa emosechakore koso dongruok. Mae penjo mara maduong' nyakora Ramogi, bende sirikal timo tije koso gi ne siasa, to bende kweth maketo piny wacho teste bende timo tijgi koso gidhi e kuonde mag rombe mondo giduokre kod sirikal. Kaniso sirikal gimonjo bende gitimo siasa koso dongruok, siasa koso tich. Okango machiegni siasa koso tich. Higa osekalo bati to osiepna miluongo ni Kenny ang'ene kora rwake ratil ng'eni poka bedo kode ratil ka poki bedo kode yes koro Ken ratil ka to bedo ga maliet to ang'eyo ni in jayudie mongirore to kane udonjo Ken nowacho ni tich wamiyo ndalo 100 tich otamou wamiyo ndalo 90 tich otamou koro higa to ne Dalo 300 gi 65 gi kwota. George, jogi koro wuok e opis. Koro gidok ma wi mtoka malo. Gi campaign koso giti. Raila Amolo Odinga duoko ge wi mtoka malo campaign. Nekech gik mane gi singo ka. Igeni kane gidonjo. Yes. George ne giwacho ni gin ka gidonjo ni mogo 50. Gidonjo ni rawere ticho yudore. Gidonjo ni to gimoro mane giluongo ni state capture. Gikoro giform gimoro quasi judiciary mondo deal gi state capture. Kawuono king'iyo Ruto emakoro state capture mongirore. Judiciary omaki, parliament omaki, to executive omaki, commissions omaki. To ne giwacho ni ka gidonjo ni joma mine. Koro gimoro amora nitie. Hospital, gimoro school. Kawuono kwa wuoyo ka George. En gima lit ahinya ni koro school gikete migiepe. Ni koro nitiere jomoko ma yudo scholarship, jomoko ma yudo help, jomoko ma yudo ang'o, ji okete mopogore, vulnerable, most vulnerable. To the school ne mariwo ji te. George, ka an gi in gi Ken, kane bani ok wadhi school, de ok warome mesa ka. To school mane wadhi mane jonyuol otero school omiyo koro warome mesa ka. To kikawo nengo school iketo malo kaka Ruto keto malo. Ni mondo idhi idonjo e university ka, ni chulo siling 1,300. Ne mana kaka Ken orwako sati, koti borome. To giwacho nwa ni gin gitiyo. Onge tich. Koro kipenja ni tich koso siasa. Magi jo siasa. Ruto gilange go mana siasa. Raila Amolo Odinga duoko gi malo gidonjo mtoka. Ni iwacho ni ker. To fiso tami bet. Raila koro seketi ma rigiri. Ini dok microphone memake mtoka malo. Malo. Odonjo Mount Kenya, odonjo Kakure, Mudeva dine, no the Viga, ni meet the people too. Meet the people man, he meet your catch Okango tieki. Okango tieki. Angipenjo Okango, mana kiseti ko Ken. Awachoni Okango tieki, nikech abachielo kong'eyo niya, sirikal tije nang'o. Nikech gin gisike opposition milele. Nomomiyo giwacho ni gigolo president giduoke e campaign nikech gin gisike opposition moseketwa higni 60 gi wiye. En tich koso campaign Ken. Sani sirikal mar Kenya tiyo nikech gimachiel wadwaro ni mondo mi jowa opur nitie mbolea dala. Wadwaro ni mondo king'iyo kara kawuono kara king'iyo uptake mar mbolea okwamo Ugis, mbolea odhuro Kindu Bay, mbolea odhuro everywhere. Tineno giwacho ni ndalo 100, giwacho ni ndalo 50, ndalo kiadi. Ineno, namba 1 sirikande ni okawo ka gine mane gisekethe, gine mane gine iye kuro. Gine mane gine handshake ne gisekethe. Koro president temo mondo pange, to kako temo pange ni ipenja na Okango ni for the first time county governments no yudo pesa gi wangsa. Adier koso miriambo. For the first time CDF nyaka obuge minene go koko tingo surie wigi kata moko menye lemo yenyo kuonde menyo gi yenyo nyoro. Nitiere gi CDF mane giseyude wangsa makara sa sirikal machien nyog giyude wangsa. Schools miwinjo wacho no. Awinjo ko wacho na 300 university mano miriambo.
onge kuma university chulo 100,000 ka en godo to nyalo present ka. Adwa wacho gima duong' malich ma nyaka wayiere kaka oganda. Nitie moko Siasa be nyaka go nikech wan kaka sani wajo UDA gimonge maber ni zone marwa UDA nyocha onge. Yes. To kaka wan oganda waseneno ni sirikal ni ndie manyalo terowa kamoro nikech moro migeno cha to kanan cha to setamore. En koro onge kendo kata Okango ni gima mor no Okango wadwa ni bende en mana beneficiary mar multiparty nikech ing'eyo Yes. Okango wuoyo ne Azimio to ko wuo from ODM en wuoyo ne Azimio to en jakanu koro nyiso ni wadwaro chama wan mai gima wadwaro kata da mwalo wakacha mondo chamo bed mang'eny ok wago siasa. Yes. Watero dongruok ne jopiny kata king'iyo sani pi ikunyo kuonde mopogore opogore thurwa nikech pi chendo kata kidhi wikondiegi giri kunye pi kata kidhi Nyaola thurwa ikunye pi everywhere ikunyo pi nikech pi ema jowa dwaro. Kendo king'iyo kendo weche mag dongruok mopogore opogore kaka thurwa dong na kigero housing musigike osegike kacha chana wacho ni Homa Bay makongeni kacha anyisi ni dongruok nitie to gima timore bende dongruok ok bi bedo malong'o kapo ni koko keti kaka koro giketo koko ni giseninda kaka nyocha ginindo makuro yombo gi ka gineno kaka sani koro ginindo to UDA wato wakawo ji neno kaka wagero office malicho Homa Bay iwinjo UDA kaka wuoth UDA dhi bedo gima impossible Homa Bay wage gino Nyanza Homa Bay koso South Nyanza gi Nyanza mangima nikech jopiny jowa oseamua dwa tiyo gi sirikal moko mago koko mani yanyruok kaka jogi yenye. Ken wacho ni Ruto emokelo CDF ni Ruto otero CDF wangsa ma ok giterga ni Ruto emokelo pesa mar devolution owacho ni gitere wangsa en ratiro mar ng'ata mbunge mora mora governor mora mondo mi oyud pesa cha e wangsa handshake mane gintie bene tere wangsa to handshake minjo wacho ni ne tere wangsa jalup ker ndalo handshake nenga dog nen jatende ma William Ruto ni ne ninda gine ka ne ninda Karen ka ochoko mana ji olemo ochoko mana ji ogoko ochoko mana ji oyo ne wacho no riembe sirikal ng'amo riembe ere ka Farao riembe nang'o Farao riembi iluokore gi sabund sirikal imodho pith sirikal itiyo gi cho mar sirikal gimoro mar sirikal mtoki mar sirikal Farao riembi ma okoma ji gite tiyo gi gige sirikal winjo ni sama ne giringo giwuok e sirikal yes to gigo koko kucho ni ok gin jo sirikal to gige sirikal ema gitiyogo to ne giwacho ni ndalo cha ni mafuta ok nyal bedo mamalo e Kenya kama yengo mafuta ma Uganda ka ni kaka man to wadhi ndara kukene mafuta man to wadhi ndara to sani ne kaka mafuta ni malo to giwacho ni wan wadhi ndara to nengo gima ni malo jogi endi ing'eni ok ging'ire gichalo ngero moro miwacho ni ineno gine yen maduong' manie ineno opith yen manie wang' ng'ato to yen maduong' manie wang'i to kine mane Ruto jatende to wapenje gimoro injo ko wacho ni gin koro gin jo UDA kapoko dhi kanyo bech be manya ka duogo na sani nikech bech be afuta mowacho bech mafuta mowacho ni bende nyaka ji winjre mondo joluo ong'e gima dieri yes ka tarik 22 dwe mar 7 higa mokadho Raila Odinga ne address press ka gin gi Martha Karua ma deputy no wacho nang'o ni bech mafuta ok nyal dok piny nikech bei minyiewe go e international market owacho ni mano kane jakom ing'eni bati an era diera order jo UDA wawatie adwa ni mondo mi wang'i tuok weche mamulo ni en dongruok koso siasa ema wadwa no wawachi nikech sami wacho dongruok nengo ngima nyaka dog piny dongruok biro mana ka nengo ngima ne piny dongruok biro mana ka onge mibadhi dongruok biro mana ka nyithindo owuok e ot nie skul Okango bena dongruok biro mana ka nitiere osiptende mag sirikal maduong' nigi yedhe Okango bena dir ni nitiere pek kata kane pok telo masano donje sirikal pek ne nitie to kane gigo campaign ne giwacho ni gin ka iketo muma piny to pek ni biro dok piny muma ne giketo piny higa achiel mokaro pek koko idhore malo ing'eni jogo ne nyiso ni bottom up to ne ok owinjo bottom up maber bottom up tiende ni ka sukari kata chumbi na siling 5 to ka gidonjo sukari kata chumbi koro siling 75 mane bottom up cha to kineno gi kaka giwuoyo ineno jogi no kelo wach moro ni gin ing'eni kiwacho dongruok kata siasa to gibiro giwacho ni gin company ni koro gin joma nigi shareholders
kaka Ken ng'en nigi shareholders madongo gine e UDA kacha. To koro shareholder tiene niya, dongruok kadipo nitie dongruok moro amora ma Ruto gi Lange timo, to tero ir shareholders ge joma nogone kura. Mage to chik to wacho niya, omama ni ja Kenya, in gi ratiro mar yudo maendeleo moro amora. To katieko, Ken owacho gimoro ka ni wan wagoga koko. Ting'eyo koko mwagoyo ni emomiyo Ken nyalo biro TV ka mawach gimo wacho multiparty minjo wacho. Koko mwagoyo ni emomiyo Ken miyo ni nyalo wuotho kama onge ng'ama make kawuono. Koko mwagoyo ni emomiyo Ken nyalo wuok ka matim gimoro amora e yo maler nikech chiko omiye ratiro no. To wan wadwa nyiso Ken kendo kawuono an ga joma biro ga ka jo UDA amiyo ga ote. Adona mi ote terne Ruto. Kapok imiyo ote. Otieko modi wuo. Kon Ruto ni wan kaka wan jo Raila Amolo Odinga, jo Azimio, waseneno kuma piny dhiye. Sirikal ni kano donjo to nengo piny, nengo gimoro ne ni malo. To koro ka udonjo pode odhi malo ahinya. Sikul ji ok nyal chulo pesa. Osiptal onge yath. Ndara onge. To kata party miyo wacho ni. Party be giseng'iewo, ging'iewo party tete. Koro wacho ni kawuono ni gigero nini? Gigero UDA headquarter. Jopiny ok dwar UDA headquarter. Jopiny dwaro osiptal man yath. Jopiny dwaro ndara. Jopiny dwaro nyithindo dhi skul. Okango okeja Azimio pase. Okango en jakanu. Very specific. Azimio. Gimadwa wacho ni no od mar ODM ni nokoyie bede gi no dhie kanu. Od no is a mess. Gimadwa koni weri gi ODM wawacho siasa koso dongruok. Siasa koso dongruok. Emomiyo sani neno ka jo ogeno niya initially ne jo believe niya ni mondo wadonje sirikal mondo ajaluo yes kang'eyo kata jaluo but ata jaluo gima wache niya jo wan ogeno ni nyaka wadonje sirikal mana through ng'at achiel. Sirikal mar William Ruto sebedo willing mondo ti gi ji te. En willing mondo ti gi jowa. Emo mineno kosiko o make sure no o focus development kaluo. Mineno kaka ICT. To kare dongruok en ang'o? Dongruok en jowa gi okia dongruok. Mago siasa wasiling abich. Ne ukia dongruok e gino usiko mana gi siasa tu. Dongruok en ang'o? Dongruok en ang'o? Kigero ICT labs e skunde wa kaka mineno igero manyo ger uma ikendi neno ka sani no ger rangwe ginene skundi nyiri ma asumbi mano en dongruok. Kigero weche mag chalo kaka pi ma asewacho migero wikundiek mitimo kamago mago dongruok. Ka nitiere gik madhi mbele ma sirikal tero kaka mbolea mawacho no kwamo jooda pok odhi okawo omigore oyugis gi kuonde tego mago dongruok. Gima timore bati wawachi. Okango gino believe niya ni ka gidhie kura to yombgi to nyaka gisik gidwaro mana yo midwaro mosruok go kata midwaro ni mondo manygo kaka idonjo godo e sirikal. William Ruto senyiso kaka president ni en willing mondo tigi joluo mamoko ma ok ochoni jaluo achiel kende manyako tigo kendo joluo me sirikal go wuotho gi weche mag dongruok madongo thuchewa kendo gin dongruok ma ok petty cash kaka iwinjo wacho gin billions king'iyo paya midwa gero Mabei midwa ger gine Kindube mago multi-million project kare ere gima sirikal owinjo timo bedo godo mesa. Sirikal winjo luong ng'ato bedo godo mesa nikech kada gik ma giwacho ni giwago mbaka mimi masani go bomaska. Gin mana gik ma iket kanyo mondo mi ng'ato negotiate gimoro modwar. Adwa wacho ni owadwa. Kati penj mano kango sani ni ng'anyo mano gidwaro ne gidwa achieve gang'o nikech ka jatendgi ema no wacho ni bech mafuta ok nyal dok piny. Nikech crude oil gimo winjo kango gini wach niya ere kaka kare gin ne gidwa duoke piny. Koponi ne gin jok madwa konyo sirikal kata godwa konyo jopiny then giwacho niya wan wandiko barua makama niya president owinjo beni bech mafuta dok piny through this means subsidy manyocha gikwalo go pesa kacha ni neno ka sani wach petrol mago wacha winjo wach EPRA dong ni neno ka EPRA yalo EPRA iwacho niya pesa ma independent producers mag energy e sirikal mokadho to masa mokadho ni chulo ni malo molo michulo kenje nyiso ni ne giketo kanya guchi gi magindongo koro agura iloro investors go ko nitie kaka ne go chumbu gi joma moko koro winjo bati ingeni Ken Dogeriek jo UDA dogeriek rieko to dhok mariek dogeriek nikech mili jo UDA gin ga propaganda moko mimiyo gi ka gibire e show gi to koro gilungo to we monda duoko iwinjo Ken owacho kae ni wago chumbu mokwongo Ken adwan mondo apuonje kaw kalam gi buk mondo indik gigie Azimio en coalition
party. Tiende ni en gi joyie kanyo ma party mamoko. KANU, ODM, Wiper, mamoko. Yes. Anan ja KANU mani Azimio. Kora aja Azimio gi tiende. Emo miya wuone Azimio. Namba 2. Uwacho kanyo ni wan onge gima watimo. Un kata sani mbolea. Poko petition moro moriere tir. Ni mae Iwinjo. gimo bende Giwacho ni mbolea onindo Yugis. Mbolea magiwacho ni mbolea Russia Africa Summit. Ker ma Russia Putin nolanda yanga ni omiyo mbolea Kenya pinje miluongo ni destitute Malawi kani kanyo metric ton 34,000 mabiro ka to mbolea ni kano kelka to giuse iwinjo bed mos modh pi giuse to ka giuse to giwacho ni gimiye ji ni mano koro mbolea ging'iewo ni nono wano kwanya petition gik manono wa petition gik man gi maana gik machalo nini finance act gik mo petition mbolea mo uso go dog man to mano wachu namba 2 Ken wacho nwa ni wan onge gi mwasetero mondo mi wan ler ne jopiny ni kani waduoko nengo mafuta piny ere kaka ne watimo to kikore wacho ni subsidy ne wawacho ni nitiere migepe adek mondo mi duok gima piny gimoro ma jo kisungu luongo ni short term medium term long term Ken mago kisungu madogo ka duogi dholuta wacho ni gik mani matindo mani diere gi madongo to sani unudhi ugike gik madongo to jopiny to tho ok inyalo wacho ni ini dhi keto 16% VAT e finance act tigolo gola ni ni to ka koro gine koto duoko oko to kori iwacho ni back date tiende ni in gi jatendi ok ujali gima jo Kenya winjo sani kidhi nyiewo gimoro amora nengone ni malo nikech mafuta ni malo Kenya Okay. Watieki kidhi timo gimoro amora nengone ni malo nikech wach mafuta to Ken ok nyal nyisi mano nikech Ken pesa moko mafuta kaje nitiere percentage moro mimiyo gi injo gik moko koro gigero watieki yes Ken order gima wacho enia pes mafuta makoro ni maloni nitiere kaka serikali bende yude gimoro magitimo gik magidwa timo godo mano gima wacho to Ken ok nya wacho mano to watieki owacho ne gige watieki Ken wacho ka ni jogi ing'eni gin joluo mowar jogi ni koro ni wacho ni gidwa tiyo gi sirikal Ken we mondo anyisi onge ng'ata maya South Nyanza mangima Siaya Homa Bay Migori kata mana Kisii masani ng'iyo sirikani to wacho ni sirikande ni konyo jowa adwa duoki gimo miyo kamano abro duoki aya Ken owadwa bati yes adwa koni kineno group maonge agenda mae kaka giwobble gi weche madongo miwinjo wacho ka short term long term mineno gite basically ne sirikal mokadho notiyo godo marach mondo mi okal mapiyo nikech ne ok gidwa face the reality ma jowa nyaka face eni Kenya ne ni kama rach an kama ne ntieni nyaka mondo mi sirikal ne ringi nyaka ne ket proper structure and proper structure mina Okango structure ne mo miwinjo ka gik madhi mbele okay mo mi time ndi explain tami ni wa structure plan so senango oken koko ingene kigo koko bage ka gigo ga koko liero nothing ma is going on adwa wacho nini development nyaka pangi and mondo mi government ne chak tich ne dwaro finance bill mineno cha ng'enyne ne dhi chulo gope manyegi ole sirikal higa 5 manyokadho chien adieri ni kodi gidongo iwinjo jatenda whether kake udwa kete William Ruto nogole sirikal cha chon and serious decision making ne nitie joma ne timo ng'amano gole ng'ama penjo Okangoda Okango ngeno nga agenda gionga agenda makata na ng'anyo maging'anyo ka gionga agenda makata gimoro amora madhi mbele gionga penjo penjo agenda koro biro mna go koko penjo gima duong' ma nyaka wang'e bati government nyaka yudo suru to nineno ka ne gitero finance bill court finance bill nobedo release mana the other day to court emano release finance act court ema koro tiyo sani to koka ne ochako tich sama ne ochako tich gi time mano ndike every act
Okango must know. Every act has a date of commencement. Date of commencement on the act monetary code was dated the date mano chako teach. Koro kano bedo backdated Okango kik bigo koko kano bedo backdated. Lawyers no ndike ke no cheke. Mara rio. Watch mafuta majowa gi osiko lady. Mafuta any backbone mar everything. To mafuta ni adwa wacho ni jok manyo ni sirikal ka ne waonge gi petrol ndwa. Ne wa refine petrol Changamu. Dong ne wan go. Changamu refinery. Yes. Sani sirikal dwani mondo chako renew Changamu refinery mondo mi mafuta matin mwayudo northeastern mawuok Turkana. Koro kik bed exported mondo mutere kacha direct to bed refined. Mano dhi miyo wabedo gi long term solution mar petrol. Jowa giong'iyo gi short term. Short term mineno ne giwacho ni subsidy. Ema no dhiye. Subsidy miyo mana gope madongo dongo aila meneno koro ne wan go. Nikeche ikaw ni subsidize to kigik to pesa mangat mano uso gich ok nuang kako winjore. An adwa koni jaduong' Okango. An aja UDA. Kendo adwa wacho mana niya nyaka understand ni UDA bottom up economy mani winji wachono. Ni nyaka pesa chop kuom jopiny very fast. Kidhi e county kucho bottom up tieni joma tiye county matindo tindo ka pesa nyaka chop negi e wangsa. CDF gi contractors matindo tindo matiye CDF pesa nyaka chop negi e wangsa. Jodongo manyo pesa gi olewo gowi e sirikand Okango gini mokadho ja. Jo setere gi pesa mage bottom up. Onge chieng mibiro wacho ni kori biro ni bottom up di cheko wacho bottom up. Oitero pesa tu mashinani. And that is the CDF. Ani kipenjo moro ka Okango. Kawa dhi nikech time mwabedo matin. Wada ni mondo watil gini. Diponi kaka Azimio, kaka KANU, ODM, Jubilee, Wiper, Ford Kenya, Kenya, gima moko go. Neno ka samoro UDA odwa donjo Nyanza, ema koro uwacho ni jogi go mana siasa oken Nyanza mane magidonje? Ndikruok madhi nyime samoro. Nyanza mane magidonje? Onge kuma gidonje. Iwinjo George? Yes. Ingeni jogi endi chalo maji karatas. Kikawo gaseti keto maji kama to seto. Mane UDA Nyanza. Onge lewni maratong magirwako ka. Gimiyo jo lewni maratong rwako to kawo gima kawo, ding'io gima ng'io. Kagi gige ndara kucho to lonyo lewni go to diroko kucho. Onge UDA man Nyanza. Ken miwinjo ni to wacho ni en coordinator Nyanza. O coordinate nga. Ini coordinate nga Nyanza. Ngami di coordinate. Ini coordinate nga. Koro wadwoke mada. Iwacho ni dongruok koso siasa. Ing'eyo gima diera. Jo UDA gi kata kiwe kaka nagidonjo. To giwacho ni gin gidwa kelo maendeleo. Maendeleo magidwa kelo ni to giwacho ni gidwa kele to gikie ka gidwa kele. Giwacho ni wan wapanga. Wan tumepanga, tumetenga, wan gi plan, wan gango. To onge di chieng magiseketo piny apejo ken ka ratil ka. Apejo ni to un gik mukelo gi ere structures onge. Giwacho ni mboleo kwamo Ugis, mboleo kwamo Homabay. Koro ka in mboleo kwamo to ji tidwa miyo tidhi mienga okwamo nango structure yonge go. Number 3. Ken wan kaka Azimio waonge gi saa mar kwedro kodu. Wan gi agenda maduong' mar miyo jopiny gima gidwaro. Jopiny wacho ni gin gidwaro mondo nengo ngima odok piny. Gin giwacho ni gidwaro office mar opposition leader ni mondo wakonyi gero mano. Nikech ging'eyo ni 2027 gidhi wuok oko. Jopiny dwaro ni mondo ong'i restructuring and reconstitution of IEBC. Gin ng'e gima gidwaro. Gin giwacho ni wamigi office mar Mudavadi ati prime cabinet secretary. Jopiny wacho ni mondo watim audit e yiero manokalo kaluwore gi spend check Saba. Monitoring and evaluation. Monitoring and evaluation mane audit modwa timo. To gin giwacho ni ni jopiny no setimo audit weri gi to mando chike mawacho. Okay. Koro Ken iwinja. Adwa ni winja maler kawuono. Wan Azimio ka. Kawatiko Okango. Okwadich gi mpango ma wacho ni wabiro. Mago sigana. Jo Kenya onge time mar sigana Ken. Dikon Ruto ni wan kaka wan jo Kenya waonge time mar sigana. Wadwaro mondo watim gino sani. Ka idenyo Ken, to kiwacho ni anadenyo kawuono Jumapili adenyo tabiro chiemo tich abich mabiro. Mane gima Ruto Kenya timo. Ing'eyo tieko kango mondo giero gimoro ni gin gi mpango. Ni koro ni gigero ndara, gigero pi. Kani neno gima Ruto timo, en ori launch projects mane gi launch gi Uhuru.
nikech osiko ni sirikandwa. Raila Amolo Odinga ma jatendwa mar coalition pok obedo e sirikal moro amora kata mano kalo cha. Raila Amolo Odinga ne en osiep Uhuru. Ruto ne en jalup Uhuru. Ne gitiyo gi Uhuru. Ne giloso pesa gi Uhuru. Gima timore ni ineno level ma Okango wobble go. Okango osiko mana ni gin gi mpango. Iwacho ni gin gi mpango. Link thi sami wuoyo. It's better mondo link thi. Ikelo ni wan gi ni wasiko mana ni wan gi mipango. Mipango mane to kidhi kata Homa Bay. Eningeno wacho ni kidhi dala ni yudi openjo ni yudi odonjo ga. I'm telling you Okango pok odhi dala. Ngami coordinate. Owacho ni coordinate. Coordinate yudi. Maranga. Ba kaka gigo to. Coordinate maranga. Okango ga koko ka. Iwinjo kose ywak no ofisi gero. Iwinjo kose ywak ni rwako lewni. Adwa wacho ni niya. Mae kaka gininde class. Kendo adwa koni niya kineno kane jowa olalo kura ni ne Azimio lose kura last year. Ne gi lose kura nikech nindo mineno gisiko ginindo. Ginindo oging'e niya Okango wuoyo go from Nairobi ka. Ana antie dala go nyoro. Ne antie function mar liel. Ne ane function mar Arambe. Ne ane function mar nyithi kie mane wago ne gi Arambe nyoro. Okango pok odhi thurgi for the past 1 year. Kiparo to go check dala. I'm telling you that he has not gone. So he doesn't know. Kia kata ni min gi already wero kazi ni kazi. Okango ni ka onyalo duoko mano kende. Obiduoko nikech onge duoko. The truth osenedo. Koro adwa wacho ni niya. Main thing manyaka wang'e. Ni party, political party nyaka wayie democracy. Kenda mor ni awacho ni en a product of democracy. Wan kaka oganda wawacho niya ne wasetemo mondo mi wadonje State House through means ma wasebedo go but ok wase succeed. Emomiyo jowa winjo wach ni. Kendo kidhi thuwa kiwinjo kidhi thuchewa winjo wach mar chama mar UDA nikech en chama magiseneno ni nyalo dhi to kendo gibiro mago koko to kendo William Ruto dok bedo president another 5 years. I'm telling you the truth. Gima nyaka ing'e, gima nyaka waduto wang'e ni solution mar food prices mondo dok piny en ni namba 1 nyaka wadog e puodho. Jowa nyaka yie dog e puodho giwego sufria wigi. Namba 2 jowa nyaka rit cham magiyudo sani endi magikayo. Magikayo nyaka giriti nikech ka ok warito mwakayo sani to wadhi mana siko go sufria wiwa. The main thing manyaka also wang'e ni sani government miwinji wacho ni osedagi ni ok wa privatize weche mag chai mag niang. Wadwa ni mondo kembe go sani dhi migi pesa with proper monitoring. Owacho ni mipango ok en mpango. Nderni igero, en mowacho ni gero nderni. Kendo kidhi kata Homa Bay, anadwa wuoyo mo about Homa Bay and South Nyanza nikech ema ae. En ing'eno an Nairobi ka, okia gima dhi mbele thurwa kaluo. Gima dhi mbele thurwa kaluo ni sani kidhi kata Tombo ya university, igero nwa dom mar 1000 capacity. Mano donge dongo. Kidhi kata na Bala Thurwa, Kibiri Ward, igero fish market. Oken gimoro ni plan. Odhi mbele mandaro seger idwa chager. Kiwacho mago to gisiko ni mago ok dongo. Kare dongruok ena. Gik magitime dongruok. Kacha. Aduoke kacha. Aduoke kacha. Gik moko. Magi jomo be Nairobi ka gidwa ni gik moko pogne gi Nairobi ka. Gik madi kor gweng'o gidwa. Kenedo ndie. Aya otiki. Wacho script. Mago script. Script magi migero Okango. Go home and check bwana. Mago script. Homa Bay. We have been around. We know this. Around to Kiani Gero fish market or Homa Bay. Order. Ken morne en ni igero no fish market. Fish market. Kare mondo mano ratiro ne. Kare unu dwa miyo ji ang'o? Unu dwa miyo ji ang'o ma ok ratich gi? No, ang'o ma unu dwa chiwo ma ok ratich gi? Order. Koro ka ng'ato miyi mandas to nego miyi chiemo. No, to unu dwa chiwo ang'o kare? Ka sama uchiwo ratiro to ok udwa nuchiw ratiro. Gik mikwano duto go tete. Gik monego be ni timo. Kare ang'o mowinjo tim? Sirikal ionge sirikal. Gima wakwero Karang'o mowinjo tim? Wenyiso wania ni wan gi plan tutapanga ok tutapanga. Awacho gik migero. Bati. Awacho gik migero. En owacho gik migero. Owacho ni mago rai. Mondo apuonje. Owacho no oya. Kare ratiro gi nang'o? Kare ratiro mimi. Udutu wa Homa Bay. To Ken maya Homa Bay. Yes. Adwa penje niya. Homa Bay ni. Ndara maya Gamba. Kochomo nyaka ka Chieng' Bongu madonji Sikiri. Ruto dako segero Machandach County government Gamba Sikri nyaka Machandach County. Koro ka ng'ama miyo pesa county no send me 8 Homa Bay county no send me more than 800 million. Gidhi gigero. Owacho ni pi nitie.
Owacho ni pigi No, tiek. igero pige. Igero kanye. To dong igero wi Odiek primary. Koro watieki. Igero nyawa. Wi Odiek primary. To mano ni Homa Bay okia kata kuma mago nitie. Ekelo ni wacho ni Homa Bay to maja Kibera kae ndio kia ine. Ing'e Ken, ok aja Kibera Ken. Kare jaku. Aya Homa Bay. Keke kia kata wi Odiek primary. Koro iwinjo. Okango order. Magi joma nomi pesa gi UDA mondo olum wach. To wang'egi. Osebedo ka mang'eny. Koro wan gimodwa ni mondo wakondgi. Watieki. Ken dikon Ruto ni wan ok bwana ibe dikon Raila dia ni ok wabiboke adita chiel manyaka chie. Anda se ori koro kitero weche mano wacho. Gimwadwaro maduong' Bati. Ng'emo ngima nyaka dok piny. Gimwadwaro gimiwinjo ka Okango wacho no gi kaka Ken wuoyo no mane ratil nyakwara Ramogi yiena mondo watiek ratil gi kanyo iwinjo kaka omoko nyakwara Ramogi order Okango no order Okango wan gimwang'eyo ni kumwadhiye kae De useluse kura koro yeuru. iwinjo en dongruok Matwak Okango Ken Matwak manigi order Matwak manigi order Okango gi Ken nyakwara Ramogi mane mo miluonge ni ratil ka in ka tineno kaka ratil yiengni an achungo mamak ratil kadhi lwar piny nikech Ken ochwake to Okango ochwake gin yawuot luma temo nyiso kaka winjo bende wan kaka oganda gi kaka siasa chalo gi sani erokamano kuom kete ratil e thuolo ma kawuono nyakwara Ramogi odonje sigana ni obedo ratil maliet kendo in bende ineno kaka yawuot luo temo twanre ga gitemo nyiso ni to siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok nyinge en George Bati eloyo mosiro chenro ni ero wendo mara Ken Odiek kachiel kod wendo mara machielo Fredrick Okango Nyasaye mondo mi otel nigi oriti masani orom kendo bang